duto te kata mana kiwacho kanise bende wasenjo kata mana mbaka mamoko ma bende nyithindo bende irocho kata mana ratichgi mage kanise mopogore opogore. Nyithindo bende nyaka walose godo kinyi ma kawuono kata bende waloso gi jonyuol. Nyithindo bende wanyisgi do's and don'ts e kinde ma bende gintiere rusa. Ahero point mikelo ni kinde ma nyaka wa find a balance. Nikech wang'eni nitiere tije mag ot. Nikech an kana dongo an waloro. Janyuol ko wuok to kinde ng'ate pango. Nyiri joma tuo ipango nuk ibo bedo kitimo maka. Parne iye ka bende kopogre gi tije nitiere bende tugo mage ma bende nyithindo nyalo tugo e kinde maka mage. Somo bende kik wi wawil go. Nikech thuolo mar dweche ariyo en thuolo malach. Nikech chutho kata mana ka nyithindo biro bedo kayawo skul chieng' tarik 8 dwe mokwongo higa mabiro. Nitie assessment tests manyaka ketgi go. Lakini Morino kala paro mane ma disomo kotenore kod balance kaka jonyuol jopuonjre rowere ma bende neno nyalo yudo balance e kinde maka mage. Iwacho gani it's a delicate balance. It is very delicate. Nikech iyudo ka wakaw mana maybe jok makoro bedo kadito jo klas 7 kodhi malo pod aweyo koro matindo ka nikech matindo ka ing'eni ine makoro ipango gi ng'enyne ine mipango gi ga but moko gi to koro osega chako bedo gi chuny moro manu nyakweri odwaro ni mondo ibendi balance ne maisha. Koro kawuoyo e group no ero I would say ni samoro nego bedni kaka jonyuol waweyo ne nyithindo nafas mondo gin bende giti gi pachgi to pachgi no koro gimitime mondo balance en ni nyaki bendi winjgi. Koro winjogi no kelo tich bedo mayot nikech en gi dwaro mare ti bendi in gi dwaro mari ae uwuoyo to ukelo winjruok e iye kae manyalo konyou mondo mi kaka japuonjo wacho ni iyud ka ichike e yo ma bang'e to dhi kelo chandruok mbele kachacha nikech ing'eni at that stage gin ga rebellious nyithindo ma moko rori achach bende moko bodo checho kata gima janyuol nyiso ko winjo oko badhe koro uchwanyo bedo nyathi moro maber ting'eni ka gima kamano kotimore ing'eni koro osewuok e lweti nikech ok odwa chiko iti e wachni to bo yudo ng'ato oko kuchocho ma samoro ong'eyo kaka biro tiyo go bonge no ma confuse makete mondo dhi odonji richo ma samoro yudo ka gin sexual richo ma are sexually oriented crime nyathi kata kuri ka iketo dhi uso njaga gik machalo kamago. Koro balance ni kata mana winjruok ni ema yudo ka ogolo ga chandruok machalo kamano. Mar ariyo nyithindo giki nwa wuoye wach mar ni onego bedni gisomo pod oduogo mana e kar winjruok ka par ne nyathi ni inyalo loso donge waloso ga timetable inyalo loso timetable kik wiwil ni nyathi monego bedni dok e school ma pod somo koro i create time kore kae i make sure ni bende inene bugino nikech ing'eni anto kaka janyuol ok da somni ine ma nyaki som. Koro gigi gina winjruok nyithindo giki koket gima unyalo winjru gima duong' moloyo ka summarize en ni janyuol obed ng'at ma pimo wach gi nyathi to winjru to yudo ni ma is the best way forward manyalo konyo na nyathi ta bende nyalo bedo mondo konya. To nyithindo bende ing'eni nyithindo moko tiere ga ma tich gi tek gina kaka nwa wacho gin nyithindo machach koro chuno janyuol ni ma mondo obede level ma ong'eyo ni nyathina ni kamae kakitere to chutho janyuol onego bedni ene ma obedo ng'at ma jachiw chik nikech nyathi nyalo bedo yes ni en achach ting'eni kichiwo chik motegno kaka janyuol to nyathi onge gi any otherwise chune ni ang' nolu chik ni kata ka ok odware but kete in a way ma awacho ni ombek ni matin ma nyathi ni ok winji ni chik ni koro kendo gima koro nyathi bedo ng'at ma otwa ahinya nikech nitie chike moko ma bende kata mana ka ng'ato keto koro miyo nyathi luori instead of umi luor ing'eni nitiere luor gi luoro ng'ato